yudo sir madwarore mar mondo mi oter Curtis e pinjego ma oko, pinje mag India mondo oyud thieth. Kama chielo nyaka Ramogi Jwang e sama piny Kenya ne nie nyasi mano mar rwako higa manyien mar 2026 gi mor kod ilo. Mor makamano bende ne ochopo. Nomedo chopo ne moko kuom mine mantiere od konyruok mane kar thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e sama ne giyudo nyithindo e dier otieno ka oganda ng'ado higa manyien. Millicent Adhiambo miyowa siganano. E ward mar mine mayach e od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mor mokikore kod ywak mag nyithindo mayom nokwako kor lwasi e kinde mane mine konyore e seche mogik mag higa 2025 kirwako higa manyien mar 2026. Report mag od thieth ma Jaramogi yango ni nyithindo 13 ne onyuol kanyo e otieno mar tarik 31 dwe mar 12 2025, wach mane okelo lwasi mag mor e chuny minego. Achiel kuom minego en Berila Chieng, miyo ma jahigni 26 mawuok e gwenge Maseme manonyuolo nyathi mawuoyi mana kodong' dakika 2 to higa lokore bang' muoch kae kuom ndalo 3. Mumiya mor nikech hata niko confused, sijui sasa nilimzaa mwezi nini year 2025 ama 2026, sielewi. Beryl mochako wuode ni Lan Bilal Imani manyiso kwe mobire ngimane tok chandruok gi ichne, nyiso mor gi kitarita gi thieth mane oyudo e od thiethno kojiwo mine duto mondo mi orit nyithindegi makare. Iluonge ni Nilan Bilal Imani. En ranyisi mar kwe, kibet gi kwe chunyi to Nyasaye timo nikech I passed through a lot during labor pain. Ne duto mane wanyuol godo 31st anyalo mana advice gi ati mondo girit nyithindgi maber, nyithindo bed gi ngima maber. E kar thietho nogo bende wayudo Adija Kombo, jagni 25 mawuok Ogango, manyiso mor mare tok yudo nyathine mawuoyi mar 2 kendo miye nying mar Twale Baraka maulo ne gweth e ngimane. Vizuri, sisi ndo tumekafunga 2025 kama sasa tumekuja rekodi kama baraka kwangu. Nevelma Anyango, nyadendi mama e nyathine mokwongo, onyiso morne kuom ne konyore maber e yor pala e lak seche mane ji rwako higa manyien kano gwedhe gi nyathi manyako motiso ni Naya Kelsey tiende ni jaber. Opoyo osiptal ma Jaramogi kod min mare kuom arita gi sir mane oyudo kuomgi. An nang'eno kadhi kalo ke joma ng'eny ok kalga, an to nakalo namor. Kokalo kuom tend wuod mar mine mayach osiptal ma Jaramogi kotelnegi gi jalup laktar motelo kanyo Naumo Chieng' Owino, ne gikwayo hawi maber ne mine manokonyore kaachiel gi nyithindegi e higa manyien mar 2026 ka gisingo biro medo bero chenro mag chiwo thieth makare. Ne en ile chunywa kaka jotich mane nitie kata obedo ni numbers wa ne ni piny, but ne wayudo thuolo mar miyo minewa outcomes maber ma en chung' marwa kaka Jaramogi, ni minewa kawuok to bed gi konyruok maber, excellent clinical outcomes. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, JOTRH, Kisumu County.